Ni e penj Laktar odiochieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. Iluonga ni Joshua Lango. Aja sembo Kokise. To adak Kisumo kae e yore mag tich. Aja lonyo weche mag CS. To an jatelo e migawo moro miluongo ni Geriatric Home Based Care kata migawo mochung' ne jodongo matuore e mier. Di wasebedo ga kwago mbaka kotenore kod yore mopogore opogore monego beni warito godo jotuo mondo mi gibed kod ngima makare nikech ngima en mwandu koda ngima koda ituo. Kawuono daher mondo mwang'iye kaka wanyalo rito oganda ma hikgi oseniang', dho wegi nyalo luongo kata ni elderly people ma samoro nitiere kod kute mag ayaki kata wanyalo wacho ni odak kod kute mag ayaki. Ipani ma en twak maber ka wadonjo odiochieng' ma kawuono koso. En twak maber ahinya ma ji osebedo ka hepo ok dwa wuoye. Omiyo ayie ni en twak maber ahinya ka wanyalo bedogo kawuono. Home based care tiende ni nitiere kaka onego beni rito jogo ma higi oseniang' to nitiere kod kata gidak kod kute mag ayaki. Mulnwa home based care ni en ang'o chutho kapok wadonjo matut e twagwani. Erokamano. Home based care kata home based care kaka iluonge no en rito ng'at ma dwaro kony e dala. Ma nyalo bedo nyathi matin ma maybe min gi onge, wuon gi onge ma dwaro jakony. Ma nyalo bedo jaduong' moti matuo kata ng'ata matuo mok nyalo timo gima nyalo timo kende e dala. So gima duong' kanyo ni itime e dala. Ikonyo ng'ato e dala. En konyo ng'ato e dala, onyalo bedo ni samoro otuo kata ok otuo, nyalo bedo ni en jaduong' to koro hike oseniang' ok onyal timo gigene to koro ikonye e dala. Ang'o momiyo thothne ineno ni ber mondo mi kony ng'ato e dala nikech sani gi kaka piny medo sudo ni iyudo ka wantiere kod kuonde minyalo tere ji mopogore opogore kaka jodongo. Iyudo ka samoro nitiere kamoro machalo onyalo chalo siptal to ken siptal ahinya mitere jogo ma higi oseniang'. Ang'o momiyo ber ka ng'ato irito e dala nikech awinjo kitielo kar e dala. Erokamano. Nonro masetimo wan awuon and ang'eyo ni kata be josayans moko osetimo en ni jodongo kosebedo madongo to giluoro kama ji ng'enye. Omiyo mae biro yudo kata ka atamalo maduong' mar jodongo oluor ahinya dhi osiptal. Makitajo ne wach dhi osiptal to dhi chuno ni gichwanyru. So kinde mang'eny giwinjo ka gimor ahinya kinyalo konygi e dalane kama gimoro amora moluoro dalane no ong'eyo. Ong'eyo neno kama oneno nyikwaye, oneno jirende, oneno jok mong'eyo. To kitere kama ok ong'eyo, kama jok mopogore opogore mamoko ok ong'eyo nene, to koro ok owinj ka en comfortable. Ok owinj komor gi kanyo nikech jok moneno machiegni no ok ong'eyo. Koro mae momiyo konyogi e dala miyo ng'ama konye tich mayot to gin bende gimire tich mayot mondo mi okonye ka. Ber machielo mar konyo ng'atu e dala bende ni rate kata okang' moyudo godo tuoche mamoko kata infection bende dok piny nikech ok bi gamogi kuonde ma ji ng'enye go nitiere tuoche ma landre e kor yamo. Koro tuoche go dhi geng'ore ok dhi yudo. Koro mae e ber rito jatuo e dala. Erokamano. Hapa ni gipoino tabro yie godo kodi nikech ni kaka hika dhano medo sudo kaka ndalo medo niang', rateke mag del bende dok piny, samoro bende nitiere kaka okoritore maber maka ponono ne odhi kama kute ng'eny kata thuolo ng'eny monyalo yudo tuo to thuolo dhi bedo malo mokalo. Omiyo ber ka ng'ato nitiere dala. Concept ni kata paro ni ok ong'eny ahinya pacho ka ahinya e gwengewa mag Kaluo. Ipani osechopo e ranyisi kata e ong'ala marom nade gwengewa mag Kaluo maka wacho weche mag home based care to wanyalo bedo kod adiera ni gini timore maber kuonde ma opogore opogore. Erokamano. En adieri ni okang' ma wach ni ong'ere ni piny ahinya nikech mana kaka yawacho no en gima ong'ere pinje maloka. Koni ok ong'ere ahinya. To gimomiyo koni ok ong'ere ahinya en ni wan joluo ne wang'eyo ni joma moko ok onego ne dug ng'ama ng'ongo kata ng'ama tin ok onego ne dug ng'ama ng'ongo. Koro ji nodongo gi paro no kamano ma bende ok orach lakini chopo kama koro ng'at mang'ongo dwaro kony mar ng'ama pod tin. Mak mana ni koro kaka ng'ama tin dhi konye ema biro miyo jaduong' ok bi mor godo kata anyuola
ok bi mor ni mondo mi okony achiel kuom gini e dala gi ng'ama tin. Mae momiyo nyaka sani ene atamalo, anyalo miyo atamalo 40 kanyo nyaka sani. Ma en ka jolony ma olonyo weche mag home based care dhi to rito ng'ato. To seche ma kata nyathi wai gimoro biro rite kanyo, donge mano bende mana home based care. Samoro chiwode moro rite, donge mano bende mana home based care. Samoro nyare moro koso home based care ma weni ene ong'ala mane. Kech wacho ni ong'enye pinje ma oko to ke gwengewa mag Kaluo. Yes, jok marito home based care mo otiegre kata jok marito jodongo matwe mier motiegni mondo tim wachni gin jok ma otiegre nikech mano. Gin jok motiegre modhi ne skul manigo oboke moyienegi mondo gitim kamano. Mae momiyo jok marito jodongo kata jotuo e dala opog gi tieng' diriyo. Nitie joma waluongo ni informal caregivers kata jok ma kaka koro miwacho, nyalo kawo nyathi wayu moro, nyalo kawo nyathi owadu moro, magiluongo ni informal caregivers. Gin onge tiegruok ma gin go, onge skul ma gidhiye. Mae momiyo en onyalo time kaka ong'eye gi kaka opare. Momiyo ka jatuo timo gimoro kaka odwa to yot mondo dhaw ne jatuo kata owuo gi jatuo marach. And then tieng' mar ariyo nitie miluongo ni formal caregiver. Koro formal caregiver ng'ama koro tiegre mong'eyo gimonego tim nikech mano. So ng'eny gi pinje maloka formal emantie, to gweng'wa Kaluo koni informal emantie. Mae momiyo di mang'eny iyudo ka jaduong' kochopo sa luok to ger ok odwa luok nikech ong'e ni ng'at man tere kode ni en watne to ok odwa mondo watne one duge mana kaka gisebedo ka gibelieve cha. So mae momiyo magi duto timore. To kaber to nego beni jogo motiegore ema koro rito jotuo kata jodongo mondo mi ritgi e yo makare, kaeto kata duge ma wawacho cha mondo mi oume e yo makare, tiende ni dignity ne kaka ng'ama ng'ongo cha bende podwa protect kata odoko ni otuo kamano. Exactly. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo mi koro wang'e ni kidienje mopogore opogore mag jotuo kapok wadhi e jodongo mantiere kod kute mag ayaki. Kidienje mag jotuo mathoro dwaro home based care kaina ma koro wawuoye ma jogo motiegi ma obedo trained mar rito jotuo madwaro konya aina ni kata services aina gi. Erokamano. Jodongo ma dwaro jok makonyo gi e mier gin jok man gi tuoche mopogore opogore. Achiel kuom gi jok man gi tuoche kaka high blood pressure, jok man gi tuoche kaka diabetes, jok man gi tuoche kaka stroke, joma maybe ne otur or maybe nogore piny otur or oyudo ajali e apaya mar ndara or nong'ad tiende konchiel. Gin jok ma gik mane ging'iyo gitimo chon ok ginyal timo koro nikech hali ma gintie. Kaka jok man gi tuo mar pressure gi jok man gi tuo mar tuo sukari, ibrodo ka nikech ekigi mana kaka ni wacho chien kacha e yo maber kabisa ni kagi ekigi osedhi malo to roteke mag dendgi dok piny. Mae momiyo seche moko ibrodo ka samaro roteke mag dendgi dok piny to interfere nyaka gi parogi. Koro ibrodo ka ng'at jatuo aina ni at one point onyalo muonyo yath mokalo kaka onego ti godo. Inyo ibrodo no onego beno muonyo yath achiel okinyi kokinyi, en obro tiyo kata gariyo okinyi kokinyi, kogalo no kawo mar pressure to kawo mar diabetic at the same time. Karo okawo achiel mathiedho achiel. Omiyo mae bro chako overreact gi dendgi, bro chapo dendgi. And mae mabro yudo jatuo bro bedo hali marach miringi tere osiptal mondo ne laktar. So mae momiyo iketo ng'ato mantiere kanyo motiegre mong'e ni yath onego tigo sadi to onego tigo tok koso chiemo koso kapok chiemo. And so and then jok ma otur kata ma ging'ol mopogore opogore nikech tuoche kata masira mag apaya, maybe gin jodongo, gidwaro jok mabedo kodgi manyalo timo negi gik mane gitimo kendgi cha to koro sani ok ginyal timo nikech tuoche modonjo kuom gigo. Erokamano. Adwa ni mondo koro wadhi adhiya achiel kachiel nyaka twak warito jodongo mantiere kod kute mag ayaki. Aneno ka iketo e kategori makende, to kata kamano wamulo tuoche mopogore opogore kaka tuoche mag sukari, tuoche mag pressure, samoro ng'ato ntiere kod ng'ol notimne amputation e tiende kata tiende ni ngimane ok nyal dhi nyime. To koro wang'e ni jodongo mantiere kod kute mag ayaki wamula ne kategori ni koka wadhi matut kotende kod rito gi e yo mowinjore kod kaka dwarore. Erokamano. Mae bende achiel kuom gima hinyo jodongo ahinya kabisa. In fact, gihinyo jodongo e atamalo 65 e gwenge wagi. Mae timore nikech jatuo
ka opo e hayo marach ni ogamo kute magayaki to okodwa mondo jabathe bendo ng'e ni oyudo kute gi eki. And bibro yudo ka aseneno jomoko ma yudo ka okao yedhege motiyogo to tero ka jirani. Koro sasa modwa tiyo gi yedhege to wuonde no dhi limo ng'ane to dhi tiyo kodgi kocha to duogo koni. Mama oseinyo ng'eny jowa ahinya. En kumano tuo marayaki en tuo machalo tuoche mamoko. Luwore gi kaka luwore kaka wapirogi. Kipiro tuo ma in go ahinya to ibro yudo ka obedo mari tende ni oinyi kiling'ling kamibeteno to onge ng'ama nyalo konyi. Makmana ni ka yudo ka idhi osiptal to opimi to yudi ni intiere kod kutegi to nitie kaka ibro keti e okenge mopogore ma ibimi ifweny ni mano e ngima ma yudri e ngima mibete. Awachoga pile tuo mar ayaki kata kute mag ayaki chalre gi tuoche kaka sukari kata tuo mar pressure. Nikech tuo mar pressure gi tuo sukari tiyo gi yath pile chalre gi chalre gi kute mag ayaki. Kute mag ayaki dakie remo mana kaka ng'eny kute mamoko. To koro kosedonjo kuomi titiyo gi yath mondo igago rotekegi odog chien. Okorum chuth e del makmana ni tiyo gi yedhe ka gi chiemo mowinjore yudo ka gi rotekegi ka dog chien. Koro magi e gik ma onego kaka wan jo oganda jonagi onego wang'i ahinya. Erokamano Ruth. Erokamano ahinya, ilere maber mokalo. Kute mag ayaki mana kaka kute mamoko manyalo bedo e del nyaka ing'i kaka idak godo ka intiere kod paro makare ni aseyudora ka to nyaka ng'i kaka nyalo rito ngimana mondo mi abed kod ngima maber nikech ngima en mwandu. To iwacho kacha ni wantiere kod gigo ma oganda wathoro timo ma ok ber ahinya, kuom ranyisi kaka ipando yath ka jirani, okidwa ni mondo mi ng'at ma intiere godo ng'e to ng'ato osebedo jaduong' samoro kata tiende ne mosiko wuothogo odhi godo ka jirani koro onge. Koro wayudo jagono ma bende bro mi home based care ma en professional kaka koro wago mbakani ne jagono mabiro rite. Ang'o gini monego bed ni ong'eyo kata ere kaka onego bed ni oritore? Ang'o gini ma nyaka obed go mondo mi orit jatuo ni e yo makare? Erokamano. Mokwongo mondo mi ikony jatuo kaka in ng'ama olony nyaka i understand jatuo. Nyaka ing'e pach jatuo, ing'e gima jatuo paro, ing'e gima jatuo wacho gi chunye. Ing'e psychology kata paro mar jatuo, that is. Kinyalo konyo jatuo maber. To mondo mi i understand jatuo, nyaka in iwuon nyaka ikwongi imi jatuo pachi, mikel jatuo, iho jatuo, miket jatuo obed kama intie. Hoyo jatuo ma jatuo obed kama intie dwaro bedo ng'at ma ntiere gi luor, ng'at ma hore, ng'at man gi horruok. And then jatuo seche mibiro timo kamano, jatuo biro yudo thuolo mar ng'eyo godo ni jaluor kendo mar ng'eyo ni inyalo pando siri mar ngimane. Sama jatuo fwenyo ni nyalo pando siri mar ngimane, jatuo biro nyisi aline ma intie. Jatuo biro bedo kodi thuolo, obiro wacho ni weche mang'eny. Namba achiel, ibiro yudo ka ei anyuola gi nitiere ng'at ma jatuo ni ok giwinjore go chuth e yo achiel kata machielo ma maybe wan kaka jomolony monyalo bedo kanyo ok wadwa donje. Makmana ni kiseng'e ni ng'atni ma jatuo winjore go be ok odwa chuth. Koro in bende itemo ni sama jatuo nitie machiegni, itemo miyo ng'at ma jatuo ni ok dwa bathi. Mondo ne ni ok winjru. Ok ichomri kode tir. Ok uchomru kode, yes. So ka sama osefwenyo kamano to jatuo dhi fwenyo ni kare jawasika ni kare en be ok odware, kare koro wanyalo wuoyo. So kanyo mibiro yudo ka jatuo biro chako ng'ise ni king'e ni mai barua mano miya osiptal mana dhi cha. So barua ni ka in ok inyal some to wanyalo link up gi daktari, wanyalo loso gi daktari. And mae momiyo wawacho gande ni ng'ama rito jatuo nyaka pand sich jatuo. Jatuo ni dhi nyisi nyaka kama okete ga yedhe ge ka. To biro kwere ni kik inyis ng'ata. So from there konyo jatuo ni dhi bedo ni mayot. Now in kaka jarit jatuo nyaka bed ni kiseng'eyo siri mar jatuo kamano to kik ike siri mar jatuo ni kata ne achiel kuom anyuola mantiere kagi, obed kindi kata gi daktari kende. We mondo daktari mondo lerne next of kin kanyalre. Lafu in be ng'ama rito jatuo, in bende nitiere kaka nyaka bende igeng'ri
Namba chiel, nyaka ibed go oboke mar tiegruok moyieni timo gini, ma bende sama wadwa ori konyo jatuo ainano, to nyaka wateri e tiegruok. Tiegruok ni kawo kinde matin ahinya nikech en gima waluongo ni basic, mana gik ma kawaida gitu. Kwaseteri kamano, kasto koka wateri ne jatuo, to achiel kuom gik ma wadwaro en ni nyaka ing'e kano siri mar jatuo moro amora. Ok in ng'at ma ikeyo weche ne ng'ata ng'ata miyudo. Mar ariyo, jatuo apani wamake maka kanyo wakawie yueyo ka waduogo nikech aneno ka wadhi maber mokalo. Kidieny mokwongo ileronwa kacha ni nyaka ibed jagono mantiere kod bolruok kaachiel kod horruok, nyaka ibed jagono manyalo ng'iyo masom ni jatuo nani ochal kama, mi understand ma utudru e yo makende, nyaka ibed jagono manyalo rito siri kata gino manyalo bedo ni chando chuny jatuo kanye kama wantiere. Kae to bende wacho ni oboke bende kaber nyaka ng'ato bed go oboke. Koso ok kamano? En kamano. Wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo kaka inyalo rito jodongo mantiere kod kute mag ayaki. Ok ni rite ni entiere kod nyathi waine moro, irite kod jagono molony e weche mag rito jotuo kata rito jodongo. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi, waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Finally, we have a report that speaks to the most important component of what defines Kenya. Chieng' tich adek, tarik 9 dwe mar 8 mar higa mar 2023, kuku mar wach nika. Watimo nonro matut ewi lokruoge madongo ma osebedo e piny motenore kod weche somo. We want to confirm that we are on the right course. Sirkal, jolonye weche tiegruok, jokanyo ma iye weche mag somo, jonyuol, jopuonjre kod jo-Kenya duto chiwo pachgi. Kuku mar wach, achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen Digital kod Radio Citizen. Chakre sa 1 odhiambo nyaka sa 4 otieno. Kik bai. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo penj laktar Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Bende nitiere kod jatuo ma samoro nitiere kod kute mag ayaki to hike oseniang', to nego bed kod ngima makare kapo nono ni thothne nurite kod wede, anyuola kaachiel kod osiepe. Apani kama gikeni ber ka koro wachako paro kaka wanyalo tiyo kod jogo molony e rito jotuo, nikech wayudo ni seche ma nitiere kod jagono molony to kata en owuon dignity ne kata chiane kaka ng'ama ng'ongo ibro rite e yo makare. Obro bedo kod kwe ni oyo nyithindo matindo kata chi wuoda ok ne duga, to mano nyalo miyo dak aming'a. Kae to bende seche ma irite dala wadendo ni home based care, tiwachonwa kacha ni gamo tuoche mamoko bende koro waduoko chien, tiende ni wamedo rito ngima jaduong'ni. Kama ne wantiere en gigo ma jagono marito jatuo nyaka bed godo. Kanye mane wantiere wanyalo mole matin kapok wasudo nyime kod chenrowa makawuono. Yes. So gima ng'at marito jatuo nego bed godo, kaka nawacho motelo, achiel kuom gi en oboke
manyiso ni ng'ani otiegre ne kech wachno. Mar ariyo, onego beni jatuo ni nitiere kod lony mar loso gi jotuo kata jodongo moti. Nitiere dholuoche kata weche ma ng'at molony ok onego wachi ne jatuo kata ok onego tigo ne jatuo. Achiel kuom ranyisi, ok inyal penjo jatuo kodhi oko maduong' e dhok machielo mopogore gi idhi oko. Kitiyo gi dholuo machielo mopogore gi idhi oko kata ilosori, then jatuo biro neno wach miwacho neno kaka yany kendo achaya, ok udhi winjoru. Ng'ama nigi lony bende nyaka ng'e ni sadi ma jatuo ni muonye yath gokinyi, sadi ma jatuo ni muonye yath gotieno, jatuo nego muonye yath ka osechiemo koso kapok ochiemo. Ng'ama rito jatuo bende onego ng'e ni to responsibilities kata tijege koweyo kata na luoko jatuo, yweyo jatuo kodhi oko maduong', kata loso gi jatuo, kata go kode mbaka, kata gole oko e chieng'. Kata tije mamoko en kaka mage. Onego ng'e ni onego beno tedo ne jatuo, onego beno ng'eyo ni jatuo ni nikech aline ni onego beno chamo chiemo aina mage, e sa mage, e seche adi odiochieng'. So gi mang'eny motenre gi mago. Erokamano. Iwacho no kata nitiere dholuoche moko kata nitiere weche moko makiwacho ne jaduong' ma jatuo ma samoro nitiere kod kute mag ayaki to nyalo kawo ni en ayany kata nyalo ichal ng'amo chwanye. Wantiere kidieny moko wadwa ni wang'eni gigo moko onego bed ni timo. Namba achiel iwacho ni dhok ma wuoyo godo kata dhok ma jolony wuoyo godo nyaka bed ni ging'eyo maber mokalo. Kidwa ng'eyo ni oselosore idwa wache gi dhok mane maber. Kosibro winja ibro nene kaka ochapni nikech ni iwacho ni kipenje to nyalo kelo chandruok. Kaka nawacho, nitie kaka jodongo jowa nodak chon. Kaka ne gidak chon be kaka gi believe ni gidak nyaka kawuono. And then nitiere kaka kitimori in ng'at matin e nyime to mago oneno kaka chaya, oneno kaka ng'amonge kod luor. Achiel ani kuom ranyisi ki jaduong' odhi oko maduong', to nyaki penje ni to baba or mama, nikech nitie jomoko ma bende ok inyal chadho nyingegi kaka jodongo, kiluonga gi nyinge to bro ne chaye. So inyalo luonge kata ni baba kata kwan. Kata inyalo dende. Kata inyalo kata dende nyinge mano ng'iyo ga godo chon ka. Inyalo luonge baba, mama, idhi oko maduong' kata ilosori. So ipenje gi aton moro manyiso ni in ready mondo mi konye in case nolosore. And then en bende nitie kako dhi interpret, nitie kako dhi loko wach miwacho neno e yo moro mar ni upenja gi wach ma kelo luor. And then koro bro respond maber ni alosora, koro ibro konye from there. The same to oko matin, kodhi oko matin ma en olo pi, inyalo penje ni baba iolo pi kata idhi oko matin. Ging'eyo dholuoche go araka mapiyo piyo. So machielo en kidwaro mondo itere odhi oluokore, to kiwachne wacha ni baba adwa dhi luoki kata mama adwa dhi luoki, gin gi misinterpret, giloke e yo mopogore ni kaka duong' ni nyathi mathin ni luoka nade. Koro nego bedi time nang'o? Samochopo sa luok, inyalo nyaki dende nyise ni mama, baba, koro wadwa. So e dhok machielo iketri e iye kanyo ni imbe idhi luokri. Baba, mama, adwa ni koro mondo wadhi waluokre. So kuwinjo ni wadhi, miso ni imbe ine kategori no, imbe in kama intiere no. So bro understand mapiyo. And sami wacho ni wadhi waluokre no, tiene ni ilose kapok sa luoko chopo, ni seche mabiro mbele gi en sa luoko. Tiene ni i-prepare ng'at makamano psychologically ni ke ni baba wadwa ni koro mondo waikre, mondo koro wadhi waluokre, mondo wabed maler eka wayud chiemo kata wayud chai. Then obro winji mayot. Adwa ni mondo mi koro wang'e ne nikech ng'eni iwacho kata ni nitiere kaka inyalo wacho gimoro kod nitiere kaka inyalo wache gi gimiwacho. Ok en gimiwacho, en kaka iwache. Nitiere duol ma kiwuoyo godo gi ng'ato to nyalo chwanye. Omiyo kaka jagono marito jatuo bende nyaka ng'i tone ma itiyo godo seche ma iwuoyo kode kiike mondo mi udhi utim gik mopogore opogore. Adwa ni koro wang'e ne symptoms kata gigo mopogore opogore ma jotuo thoro bedo godo ma gin jodongo. Adwa ni waket maino e kute mag ayaki ma bende mane en twako odiochieng' ma kawuono. Kik wakete, kik wanywande kamoro achiel. Nitiere ga ranyisi mopogore opogore ma jogo mantiere kod kute mag ayaki thoro neno e dendgi kata thoro bedo godo.
to ma awadil kod jagono ma hike oseniang'. Ranyisi gi thoro bedo mage kaka jagono molonye weche gi, to ere kaka onego beni jagono marito jatuo handle kata mulo kata tayo jatuo mondo mi obed gi kwe kata ni ranyisi gi duto te koro neno e dende. Erokamano. In fact, mae wach thor wach maduong' ahinya makata an be narito. Ranyisi mawuok kuom jatuo maduong' ma maybe nigi kute mag ayaki gin ranyisi mopogore opogore, to moloyo ne jodongo ranyisi mag tuo mag ayaki wuok piyo ahinya moloyo joma pod tindo, nikech kaka ne wasewacho motelo, roteke mag dende ni piny. Di mang'eny ranyisi mag tuoche mag ayaki wuok e okenge mopogore opogore, and seche mang'eny ochakre ga gi tuo mwaluongo ni tuo mar kahera, I believe TB. So sama ochako gi tuo mar kahera ni, obedo tuo mar kahera mopogore. Ibiro winjo kofuolo, tiwinjo kofuolo nitie duol moro mawuok mopogore gi fuolo ma kawaida cha. Iwinjo kofuolo koa gi e kore. And then mana achiel kuomgi, in fact di mang'eny mane mateloga. To en aonda mokrum, to timre ahinya gotieno mamono nyaka jatuo nindo. Kae to mar ariyo ibiro yudo ka nitiere koro gik machako wuok gi dende, to di mang'eny gichako wuok gi face mar jatuo, kasto gichako wuok gi dende duto, to gigi chal koga ka gima ilo jatuo. Be ok inyal ng'eyo ka ok in kin, nikech ila to kogwonyo to gichako luro matindo tindo. So the more pile ka pile kako medo gwonyore to gigi biro e kaka gigieki chako kuodo gik machalo pi. Koro sama nindo chako chiewo to ibiro yudo ka law morwako omakre gi gik mokuodo pi ka. Koro kogonyo law to walo pien mamalo cha to lokore adhola. So adhola gi bedo kamano, then adhola gi chako tuo. Sama gituo cha to giweyo ka kama gidong' no dong' rateng'. Koro bedo kamano e del duto. Now sama mano timore, ibiro yudo ka nitie e jatuo koro bedo yawre, bedo loose. Ibiro yudo ka jatuo koro ok dhi oko maduong' ma kawaida. Koro odhi oko, waluongo ni jurruok gi dho jodongo. Jurruok kata dhok machielo oko majurore, yes. So ibiro yudo ka en ma kawaida, en mang'eny to sakasacha. So sama odhi kamano to sakasacha ole. Sechego mano achiel kuomgi. Sechego be ibiro yudo ka dhoge bedo marach. Koro appetite kako ng'iyo chiemo go cha koro ok bi chiemo. Koro kiterone kata nalo kuon kata gomena mohero cha, ibiro yudo kobila to mang'eny ne oweyo kanyo. So dhoge dok chien kata appetite dok chien. Jaduong' ni ibiro yudo ka koro chako bedo mayom kata chako bedo weak, ochako bedo manyap. Ma koro kowuotho to ibiro neno ka gima odwaro kata lwar piny. Sechego bende iyudo ka dende be koro medo mich, kata dende obedo modhero nikech jurruok cha, oko mojurre cha gi chiemo boko chiemo malong'o. Iyudo ka gigi te miyo koro dende chako rumo. Seche ma dende chako rumo noendo, ibiro ka gik mopogore opogore timore kata ne e lela wang'e. Ibiro ka wengege chako wuok madongo mopogore gi kaka kawaida, to gidok gi iye. Koro chogo mantie gi e wang'e ni ema koro wuok gi oko kama, to wang'e dok gi iye matin. Sechego bende koro kata yier wiye be ibiro neno ka koro pogore gi kaka en ga pile. Ibiro ka koro owuok bedo marateng', ochako bedo mabet rabuor matin kama. So kineno ranyisi aina gi ne ng'at ma otiegre ne rito jotuo aina gi, en ni gimokwongo en ni nyaka i-report case ni daktari. Now, kaka in ng'ama rito jatuo, sama ikonyo jatuo aina ni, moloyo ahinya kisefwenyo ni en gi kute mag ayaki, in onego beni itiyo gi gik mopogore opogore. Achiel kuomgi onego beni itiyo gi gima iumo go dhok, machalo kaka koro gini ma waluongo ni mask. Jo luo luongo ga na buog rombe, ok ang'e gimomiyo, but my mask ni biro konyi nikech kaka wawacho motelo cha ni obiro bedo ga aonda ma sakasa, to aonda ringe yamo kata waluongo ni airborne disease. So aonda ma ringe yamo cha kokiumori gi mask, to yot mondo ikaw kute mag aonda ka mondo bro affect. Koro in jang'ama rite nyaka ikwongi ium umi sa saya midhi ire.
mano mokwongo. Mar ariyo nyaka irwak gimwa geng'o lwetegi kata oluongo ni glass, nikech wang'eyo ni kute mag ayaki chiemo e remo, to seche moko ning'ado lweti to indhuno lweti gi nail kata gi wembe ma adhola moro matin nitiere e lweti kanyo. Ki handle maybe adhonde mane wuok kuom jatuo mana wacho kaka lokre sports ka, to ionge gi gloves, to achiel kuom gi ni lweti nigi bacteria ma kata in ok inyal neno. So kimulo godo adhola mantie kuom jatuo ka, tibiro med adhola ka, ok bi chango mayot. Namba achiel. Namba ariyo, in adhola mane nitiere lweti mane ng'ado gi wembe kata nail kata cha, dhi makre gi adhola mantie kuom jatuo ni yot ahinya, mondo in bende kaka ng'ama rito jatuo imbi gam kute mag ayaki gi. So mae momiyo glove en gima chalo kama. Glove ni dhi konyi ahinya mondo mi ikony adhonde ma entiere ka sami handle kata sami konye cha, to in be biro geng'i mondo kik iyud tuoche mamoko minyalo yudo kotenre gi adhola ma entiere godo cha. Glove ni kisetieko godo to nyaka igole e yo modimbore mondo mi in bende remo mantie maybe oko mar glove ni kik mulore gi lweti. So nitiere kaka igolo glove ni ma ok imulori gi remo no, ma bende aparo ni wabiro lero bang'e ka sa omiyowa thuolo. Apani wabolere alera sani nikech ing'e ni thothne kopogore kod jolony marito jotuo, wantiere kod anyuola bende marito jotuo kata osiepe marito jotuo. Ma points miwacho gi gin gigo ma onego bedni oganda waduto te winjo, nikech ok ing'eyo ni kinyalo bedo kod jatuo kaka onego bedni rite. Imulo kacha ni onego bedni igolo gloves gi giyo mopogore maber. Kanye madwa ni mondo mi imulo kaka onego bedni igole. Kaito seche ma ok ojurore cha, iwacho ni ratil biro dok chien, ndadhu mar dhok kata appetite biro dok piny, tiwacho ni gima duong' kacha en tudruok gi laktar ma osebedo ka ng'iyo jatuo ni. To seche ma pod itudori gi laktar, nyaka bedie ni nitiere gigo minyalo timo mondo mi ochwal ngima jatuo ni. Kaka jagono marito jatuo, ang'o gini ma onego bedni timo, to seche mipimonwa gino monego bedni timo, tinyalo nyisowa kaka onego bedni igolo gloves go e yo makare moko kelni chandruok to kelne jatuo bende chandruok. Sure. Namba achiel, ka ineno ka jatuo kuom ranyisi golo oko mar jurruok cha, ma dhok machielo mok ber ulongo ni diep maybe rach. So kamano timore to ng'at ma otiegre ne rito jatuo nitie gik moko yieno tim. Koro mae momiyo wa advice ga ahinya ni ber mondo daktari ong'e mondo ring kode thieth, nikech wanyalo ng'ado ne rieko ni kaber to nego ti gi yath machungo diep, ma bende mano en ok onyal dhi to dhi ng'iewe chemist. So mae momiyo en very important, en gima muhimu mondo dhi oring gi jatuo ni otere od thieth mondo konye gi kuno, nikech oboke ma en go ok oyiene mondo tim gimoro amora mokalo kanyo. Mar ariyo, sama ofwenyo ni gik mamoko ma ranyisi mamoko mana wacho go jatuo onge godo, but ojurore, then jurruok yot ni inyalo gocho ne daktari nyalo oro ni yath kata nyalo oro yath ming'iewo manyalo chungo diep, but kosechungo to onego bedni ber kiringo itero jatuo no osiptal mondo dhi ong'i ni to ang'o manokelo diep no. So e kindego ema kong'iye alime ang'o manokelo diep no, ma poni sechego moyud ni okaro gamo kute mag ayaki, then kasto koro koa kanyo koro inyalo ket jatuo aina e yath mondo mi nyalo konye kata gik machalo jurruok godo koro chien gi mamoko. So machielo en ni ka sama idwa konyo jatuo, ok en kata ni mondo iti gi glove kende kaka ya wacho motelo. Koro ka ber ahinya to onego ibed gi gik moko adek. Achiel kuom gi onego ibed gi glove mirwako e lweti. Mar ariyo onego ibed gi mask kata abuog rombe. Mar adek onego ibed gi law machielo mwaluongo ni lab coat kata wadendo gi dhok machielo ni scrubs. Lab coat kata scrub en law machielo mirwako e wi lewni mirwako, or inyalo gonyo lewni mirwako tirwako mano. So sami setieko konyori gi jatuo, tigawo lawno ikete kamachielo kapod irwako glove kapok igolo. So kisetieko mano, kaso kokigolo mask gi glove kapok igolo glove tiwito, iketo kamachielo minyalo wang'ogie, eka bang'e igolo glove mogik. Koro mae kaka inyalo kiserwako glove, so mae serwako glove,
to sama irwako glove itemo matek mondo kik ibed gi kogno maboyo nikech kibedo gi kogno maboyo to onyalo tuch kata onyalo seche moko tuch kata sama ikonyo jatuo inyalo rwake to kotuji to kimoyo ni konyo jatuo to tuch sama ikonye cha mono en hatari koro mae momiyo wacho ni itemo mondo kokegi obed maber mondo kik tuch mas o tuch glove now kiserwake kama koro ochopo kama koro idwa gole abro lero ni mae lure gi kata kiloko ne sirwari matin maiye cha miluongo ni pampa ka jatuo osedhi oko maduong' koro idwa golo maybe odwanyore gi oko te kon gi koni to onego igol kokimulo oko or ikonyogo dende to nitie remo bende omakre dende koro idwa golo ma ok idhwakrigo koro mae inyalo chako gi korachich kata koracham koro kichako gi korachich kichako gi koracham tindhuno ka tiywayo malo matin kasi iloke gatache kama kasi imako gi kamodong'no koro mari ni ikawo lwedo achiel tisoyo e iye ka tiyare mondo lith lwetegi adekgi odonje iye kae kama kasi iloke gatache kama kisetieko kasi ikete kama nikete mas motiyo cha tiwang'ogi kata inyumogi e cho erokamano maka beto kata seche ma iluoko jatuo kapono nitiere kod adhonde seche ma iloke to koselosore onyalo bedo koma duong' kata jururuok mane wawacho cha kinde duto te ber ka intiere machiegni kitiyo kod gloves kod mask kaachiel kod lewni mabiro rito lepi kaachiel kod rito jatuo bende mamago gigo ma ji nyaka bed godo seche ma girito jodongo mantiere kod kute mag ayaki kata jodongo matuo moro amora. Erokamano ahinya wakawie yweyo ka waduogo to kuma wegodo ne mwachako godo omiyo kik idhi mabor kik isudi. Nyisane jawasikwa nini wan waselogi. Koro en ang'o momiyo? En ok odwa tieko tugo masani. Mano ber wadwa, mano ber. In tim kama. Adwa ni god simbe mondo itim nonro. To kitimo kamano to in ibiro ng'eyo ni en ng'ano mano bedo champion e tugoni higa mar 2008. Ichanda gi weche mang'eny ahinya ka. Kinyisani aseketo ni 10,000 account mari. To kara ero kwach kich. Koro sani mamsi, anasekelo ni kwach kich maber. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Roiro Juakari Bypass Association. Na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills. Na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Salaries from the period of 1st of July have already been paid. So therefore, how do you collect and backdate it? It is creating an unreasonable strain. Riuruogo kinde mar LSK ochako doke doho mar chungo ketwe tim chik mar osuru mar udi. The cause of death so far has been attributed to the use of live and rubber bullets fired at a close range. Riuruok mar Amnesty International oyango kwan joma obila nonego kendo hinyo kinde ng'anyo e kaunti ma Kisumu kod Kisii. Breastfeeding is a key public health approach to disease prevention and contributes to significant health cost savings. Riuruok mar UNICEF dwaro mondo mine omed kinde rusa tok nyuol nyaka dweche 6 mondo giyud thuolo makare mar dhodho nyithindo.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wangi rito jodongo manigi ayaki to wanyalo yawo pachwa matut wang'e kaka wanyalo rito jodongo ma samoro nitiere kod tuoche mopogore opogore. Wantiere kacha kod jalony marwa mabedo lonye weche gi wacho ni kata doko ni ng'e rito jatuo ahinya to ber kikelo jalony mondo mi emo rit jotuo bro konyo family to bro konyo jatuo bende. Adwa ni wang'e ni kidieny machielo mabende wadwa ni koro wadonje weche mag chiemo nikech ni wacho ni moko kuom gigo mathoro chando jodongo mantiere kod kute mag ayaki en appetite nyalo lala kotenore kod tuoche matindo tindo manyalo donje del nikech rateke mag del bende ni piny gi lak seche go. Wamule kar nutrition kar chiemo ka mondo mi oyud chiemo e dende oyud madini madwarore dende mondo mi omed bedo motegno kaka ndalo sudo. Erokamano. En bende gima muhimu ahinya wach chiemo ka ma asefwenyo ka ni chando ji mang'eny nikech en adieri ni ji ok romre lwedo be ok romre. Nitie joma nyalo ng'iewo chiemo madwarore, nitie joma ok nyal ng'iewo chiemo madwarore. But adieri ma kochopo korka tuo jatuo man gi kute mag ayaki chiembe yot moloyo kendo ok dwa gik mang'eny ahinya. Achiel kuomgi en ni sama oseyud ni in kod tuo kute mag ayaki to ikete yath. Yedhegi koseketi to dhi chako medi teko matin. To sama tekogi osemedi matin ma intiere yedhegi dwaro chiemo. Ok muony gi amuonya. In fact, yedhegi yedhe maricho ma kimuonyo konge chiemo malong'o to gidhi ketho dendi kabisa kendo gidhi keto spots kata kido moke wang'i mang'eny kabisa ma jok mong'eyo biro ng'eyo ang'eya ni ng'ane chal kama. So sama itiyo gi yedhegi itemo matek mondo chiemo ma ichamo kik ted gi mo ahinya. Ka ber ahinya to ne jodongo madongo onego bed ni chiemo mochamo ited kaka en no, kik ited gi mo. Kuom ranyisi onego bed ni jatuo chamo ring'o to ring'o mochamo ok kik bed gi mo tichwake ahinya. Onego bed ni jatuo aina nindi mak mana ni samo chamo ring'o to chamo a portion, ok ocham ring'o like pile ka pile kata ochamo ring'o san kopong'. Imiye mana a portion matin mar ring'o mochamo sechego. To gik madwarore ahinya en alot kaka en no kaka ichwake, kaka koro alot bo osuga dek ichwaka kamano makantie kata maybe moro alenya cha kata chak minyalo ole matin to kosechiek timiyo jatuo chamo kamano ber kode moloyo ahinya. Nyoyo imiye muodo nyoyo ma kawaida gi mak mana ni imiye portion matin momuodo. Jatuo man aina no onego bed ni chamo chiemo mopogore opogore nyadi 4 e odiechieng'. To moloyo sama chamo chiemo gi to onego bed ni modho pi mang'eny ahinya kaka nyalore mondo mi dende kata remo kik poti. Machielo onego bed ni ochamo omena moloyo ahinya komena ma fresh, omena ma pod ng'ich cha kanyalo yudre to ok chiel. Itede teda kaka en no, inyalo mana ng'ado kitungu gi nyanya to chiek go omena no dichiel to chamo kamano. Mae miyo konyo ahinya e dende and olemo koro bende sechego dwarre mang'eny odiechieng' kodiechieng'. Kaka koro olemo kaka koro avocado, maembe, machunga mago miyo sama osechako tiyo gi yath ka ne onge gi appetite cha to magi biro loso dhoge ahinya mondo mi oting' appetite mare malo matin sama otiyo gi yedhegi. So olemo mondi dwarre ahinya to chiemo moro amora mochamo obed ring'o obed ringe gweno obed omena to onego bed ni alot bede bathe mang'eny, alot bedo portion mang'eny moloyo chiemo mochamo ni. And therefore chak bo yiene madho mak mana ni a portion mar chak matin kabisa kata na nus glass. Alafu pi koro modho bende mang'eny. Sasa bang' chiemo to onego bed ni modho pi. So samo yweyo onego bed ni modho pi. So mae ndi ema jodongo dwaro to okete mo, okete chumbi mang'eny, kata chai komadho okete sukari mang'eny. Omadho mana ochamo chiemo manomol ma nyaka ng'ama odhier cha nyalo afford.
Gimi lero nwa ka en kwa kete yo machuok ni chiemo mondo mi obed balanced mana kaka wasebedo ga bende kod lakteche ma olonye weche mag chiemo nitiere ga kaka giketo sana ni kama en sana tipoge diriyo manus en alode kata inyalo pog nus machielo ni iketo kidieny mar chiemo kidieny mar protein onyalo bedo mena onyalo bedo oganda onyalo bedo layo onyalo bedo protein mora mora kato koma machielo ni bende nyalo bedo kaka starch kaka kuon kod gik makamago kuon mchele kod gik makamago awinjo kimulo chiemo kaka nyoyo awinjo kimulo kidienje mopogore opogore mag chiemo to wantiere kod jotuo ma samoro koro nikech gin jodongo giseti giol bende mamoro lekene kata monyalo njako godo nyoyo onge kata kaka onyalo chamo ringo bende onge aina gitimo nango nyoyo ataja nikech kaka ranyisi jawinjo moro nyalo penjere ni to nyoyo ber ka ng'ato muodo umi atajo mano mak mana ni nyoyo kata komuodo onge wach nikech ochamo kuon moyude oduma to ochamo ringo ma oyude oganda so kata komuodo nyoyo onge wach but ringo onyalo tiyo gi ringo moregi nitie ringo mirego moluongo ni mince meat onyalo tiyo gi ringo moregi to ringo moregi ni kolos maber to bedo mayom ma onyalo tiyo godo kata onge gi lekege kato kariyo kacha bende samoro nyalo yoyo gi nyuka ma bende olosie maber ma bende bro miye madini ka samoro nyalo kelne pio lemo ma bende samoro ok nyal njako lemo to madho lemo to konye rito jatuo gi jagono molony en gima ber kendo wacho etik kotende kod chenrowa mar Penj Laktar odiochieng' ma kawuono mak mana ni nitiere kama nyaka family wang' no donje family nyalo donje ndiyo seche ma gichano kaka jagono molony biro rito jatuo to bende nitiere kama onego bende gidonje e wuotho kaachiel kod jatuo ni e tuo ne ni ka gitiyo kanyakla kod caregiver to gidonjo e point mane kata e ong'ala mane erokamano family gitimo rol ma duong' moloyo kata gima rol ma jatuo ni timo kata ng'ama lony ok nyal konyo jatuo ka family onge machiegni mae momiyo wadwaro gi e yore duto te e wuoth ka wuoth now mae momiyo nowacho ni nyaka i report ne next of kin en achiel kuom family kata nyuola mantiere kae gieki nyaka report ne nikech mae en watgi to seche moko jogi be ma seche moko chulo jalony ni momiyo nyaka i report ne wach mora mora mak mana kaka nowacho cha ok i report ne family duto tiji en report ne next of kin mana ng'ama ondikini koro en emo obro lero ne the rest of the family ni jatuo en kama manyaki bedi yes kama koro wadwaro family bende ahinya moloyo duto eni gik ma wasetajo tegi ni wadwaro mondo wakony go jatuo kama oting'o kata kaka koro glove mask kama oting'o kaka koro kata chiemo go kata lewni ma kaka jolony mwakonyo gigi kaka koro wan jolony makonyo jatuo wan ok wabi godo kata wan ok wang'iew gi koro nyaka family kae mwadware koro participation kata kony mar family mondo mi okonywa mondo wayud gik mwakonyo go jatuo gi e yo mowinjore e sama owinjore including nyaka yedhe gi so mae kae kama wadware jatuo ahinya erokamano ahinya ni bulonwa gik moko kaka ich wang' ma samoro thoro ga bedo mang'eny weche mag ich wang' chwanyruok mapiyo piyo masate chopo kamoro ma caregiver osetemo to jatuo nyalo bedo mama ne nena kite nena ng'at ma enena kamano family nyalo donjo mondo mi otem kue koso ibro will ne caregivers to kapo ni en wilo ibo will nyaka karang'o nitie gimoro kae ma ji mistake ga ji ok naga gini maber nitie gima waluongo gi dho kizungu ni principle ok ang'e ni principle gi dholuo wanyalo kete nang'o okay principle en kido kit ng'ato nitie kido mane kaka nonyuoli tiende ni ka wach kuom ranyisi Ruth ni simbi ok onego ng'at mar ariyo tigo nikech oting'o siri gi alafu an iyudo kaka osimbi atiyogo donge ni kanyo kata ni muol manade abro kaloni yes so ibro yudo ka gero mar jodongo gi ok en gano ger ni kodwari mak mana ni oger ni nitie ga principles ma en godo but oneno kikalo gi nitie kido ma ong'ega ni mane kaka wuotho ga mane kaka en to ikalo magi principles kata an kikalo maga to wakalar kodi so principle ma ng'eny jodongo niga go mae momiyo nowacho ni ng'ama olony
nyaka gima nyaka kuonge time ni nyaka kuonge som jatuo ni to ng'ama idwa rito ni kata ng'ama idwa konyo ni ochal nade, kite nang'o, oger sadi mobuonje kata sadi monyiere. So kiseng'e magi duto te to yot ni ahinya ni samoge ting'e ni o communicate kata owuoyo owacho ni nitie gimitimo ma ok omore. So en tiji mondi correct kata en tiji mondi ilok gima ni timo moro cha mani timo moko more cha iloki. Mak mana ni seche duto ok onego involve family, especially ka jatuo maybe bedo ni mager. Kanyo koro ok wadware gande, ok wadware ga family ahinya nikech kiketo family to jaduong' bende dhi neno ni kare ionge siri ishare gima otimre kae kodu gi ng'at machielo. So di mang'eny kiseng'eyo ng'ama idilgo yot ahinya mondo mi ine kaka ikonyo jatuo ainano. Ero kama na enya adwa ni mondo bikora donje chuny wachni nikech wayudo kacha ni professional caregivers ema nyalo tiyo tije geyo maber, orit jatuo bed gi kwe diere motuoni, to en jaduong' bende nyaka luoke e seche mowinjore, nyaka ochieme e seche mowinjore, nyaka monyiedhe ne seche mowinjore, nyaka rie kata rwane dende e seche mowinjore. To magi duto tene wayudo ni family member kata ja family moro ok nyal timo aming'a ka pod chunye ler godo. Kore kanyo nyaka ang'o jogi. Adwa ni wang'ia ne weche mag pesa, cost implications mag professional caregivers. Okay. So number chiel eni sama pok wakete jalony manyalo konyo jatuo eni nyaka daktari bi matimne gimoluongo ni medical assessment ma ng'enyne mano ane matimoga. So adhi kama jatuo nitiere to atimone medical assessment, ang'eyo ni to jatuo ni en caregiver machal nade modwaro, nikech wateroga nyaka caregivers mag nurses motimo thieth man gi license moyiene chuoyo sindan. Koro nyaka dhi manon mang'e ni jatuo ni en hali mane, en hali madwaro caregiver koso en hali madwaro nurse. So kaseng'eyo mano eka obet gi family piny. So nitie tieng' diriyo. Namba achiel nitiere assessment fee, namba ariyo nitiere kasto koro nitiere either 2 weeks payment or one month payment, mano chudo mag bang' wige ariyo kata chudo mag dwe achiel. So assessment fee ei Kisumu County kae emwachajo gande siling 6,000. Oko mar Kisumu emwachajo siling 10,000. Mano assessment fee, mano dhi neno jatuo. Kasto kwasekelone jatuo kwasekelone jalony, koro bro luwre. Jalony ma en kaka koro nurse kuom ranyisi, nurse wachajo siling 1,500 odiochieng' kodiochieng'. And then jalony mar caregiver kata jariti jatuo makoro dak kode kanyo ng'enyne wachajo siling 1,000 odiochieng' kodiochieng'. Ero kama na nyelero maber mokalo tene ni gin gigo maka ponono ni wapango maber to gin gik mwanyalo timo. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye namba mar simu mondo mwatiek chenro wa makawuono. Ero kamano. Ka ng'ato dwa tudore koda di mang'eny simu yot. Namba ariyo inyalo biro ira Tivoli Center ga Kisumu ka. To kidwa tudri kode simu kata kidwa mondo abi dala, namba na mar simu en 070 000 abich achiel aboro abiriyo adek 07 000 51873. Erokamano Ruth. Erokamano nyaduok, erokamano makende kendo en twak ma wamor godo mokalo. Ageno ni oganda wa bende mor godo kaka an wuon kaka Ruth amor godo. Nyaka kendo odiochieng' machielo kwa luongi tageno ni bobiro wagoye mbaka kendo. Erokamano. Debede ni mbaka malich makamano no eyae maonge gimoro kata achiel mipuonjori. Kata odogo ni wantiere kod professional caregivers to iwinjo kaka lernwa gigo monego beni watimo mondo mi oganda wa kata odogo ni gitiere kod tuoche mopogore opogore to higi oseniang' gibed kod ngima makare mantiere kod kwe mang'eny mondo mi kata odogo ni okali gimo kaleno to chunye to nitiere kod kwe. Mata echeno ni en Andutho Otieno kendo adwoko ni erokamano makende. Ne director na Lindsay kachiel kod producer na Papecho Okoth adwoko ni erokamano makende. Nyaka kendo odiochieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masani.